Mongiro kama na nyako mkitera Mugi TV kaone wangsae chenro maro marangichwelo bange sa de kwa brogomba ke bush jo pengi wendo modi alma brobire studio ka achiel kuom gibo bedo Kisumo. FCPA Hesbon Omolo men jalonye weche mag uchumi biro bedo kodwa ka to gi CPA Zaki Masiro jalonye weche mag budget biro bedo kodwa studio ka to Kisumo Obungo Wich biro bedo studio ma Kisumo kwa gombaka en je kanyo e bunge la wananchi man Kisumo. Wadi uwe wach mar cheko menda mariga mar 2025 to gi budget mabiro midhi som en budget ma otrito kar jopiny ma kawaida koso yo mane mbaka mwadhi goyo. Wantiere ka gi Belinda Phillips nyarige makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Huyo ni nani huyo mwenye hataki tuachiliwe? So tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor. Then he said huyo tutamuua. The three of you will be escorted to Nairobi remand where you will be remanded. Dave Kalo mena chiche winek mar jaod bura makasi pulo ngondo were utuon rambon bang yango ni nobwogo jamin wach gi bwok mag nek. Od bura puodho jakom kod commissioners mag IBC ne lemo manyocha walgie. Orucha nyocha walao moko kadwa turo dukni kasa par otieno jokuoyo tekova obonga waka ni jokuoyo gagaji to en ohala Kisungu wacho ni business as usual. Jodak ma obonga Kisumo koro ywak ewi rochruok mar arita kwe masani koro miyo monj timore alworano. Ero kamano mkitera Mugi TV koderu injo pachi aria deka uchiel nonone kakinyalo yudo. Jang'ad bura Diana Kavetza mar doho ma Kibera koro tamorewe ya chije mokadek girambone winek mar jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were. Tok achiel kuomgi manyinge Dave Kalo bwogo ngima Allen Mulama mawuok e apis jamin wach ni obiro nege. Jafumbo marwa Efi Nyakidi lero no wachni. E doho ma Kibra achije adek mitudo gi nek ma jaod bura makasipul Ong'ondo Were nochwale nyim jang'ad bura Diana Kavetza. Ebelo Chieng mong'ere ahinya gi nying ma Dave Kalo ma bende en director ma Lake Basin Development Authority. Edwin Odhiambo Duor kachiel kod William Shigali nochwal mar fwenyo kapo nono doho nyalo weyo gi rambun kaluwore gi okang' ma apis jamin wach kod apisas mago kwach kich osegoyo e nonro margi. Apis jamin wach kata kamano nokwayo doho kindala 7 kod 14 mar mondo mi achijego timnegi nonro mar obwongo. Paro mabende ukinde mochung'ne achijego e bura no wito oko wirani osedinegi kuom ndalo 35. For the three of them and be placed on records before we proceed to be taken. You can have the order directed to Mathare. We have been in police council for the last 35 days. Any further minute from today will be a gross violation of their constitutional rights. Motelo nengeto majang'ad bura Diana Kavetza apis jamin wach nolero ne doho ni achiel kuom achijego Ebelo Chieng kata Dave Kalo nobwogo ngima Allen Mulama mabende en achiel kuom apisas mag apis jamin wach ni obiro negi. Ma tok Mulama kwayo doho mondo mi kik chiw rambun ne achijego. One of the suspects Ingwado, who the slender gentleman who was submitting to Osborne, who he was. One of the suspects inquired. Ingwado, who I want you to say his words, exact words. What did the suspect say? Huyo ni nani huyo mwenye hataki tuachiliwe? So tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor. Then he said huyo tutamuua. Eng'eto mare jang'ad bura Diana Kavetza nochiwo chik ni achijego duto omedi negi e od ang'ech ma industrial area kendo nyaka timnegi nonro mar obwongo. Kata kamano achich Ebelo Chieng norid ni ibiro din ne kar kende kaluwore gi tim mar bwogo ngima Allen Mulama. Burano ibiro winj tarik 17 dweni. I have no reason to doubt the court orderly. He has no interest in this matter. I therefore believe that the third accused indeed uttered the words "Huyu tutamuua." It is on that ground alone that the three of you will be denied bail at this juncture. The three of you will be escorted to Nairobi remand where you will be remanded until
medical assessment report is availed. But importantly, the third accused will be isolated. He will not share a room with anyone at Nairobi remand. Ekindego, okil mochung ne achich mokwongo William Shigali e bura nolero ne doho ni apisas mago kwachkich notiyo gi teko mathoth e kinde mane gimake. Gino manokelo ne hinyruok kuonde mopogore opogore dende kendo nokoyudo thieth makare. Komachielo, e doho ma Milimani Bore Nairobi, achije mamoko ariyo mabende itudo gi nek mar Ong'ondo Were nochwal e nyim jang'ad bura Margaret Muigai. Muigai nochiwo chik ni achich Alan Ogolla mabende en jachiw arita mar mosenindo Were kod nyawadgi Isaac Kuria bende timne gi nonro mar obwongo motelo ne winjo burano tarik 18 dweni. Achijego ibiro timne gi nonro mar obwongo e kar thieth ma Mathari. Kata obedo ni achije mokariyo mitudo gi nek ma jaod bura Makasi Pulo Ong'ondo Were nyowe thuolo, doho koro chiwo chik ni achije mamoko abich nyaka kuong timne gi nonro mar obwongo e kaburano dhi nyime. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kibra Lokots, Nairobi. Riwruoge makedo ne ratiro mar oganda onyiso luor e wi pok mar omenda e budget ma hik omenda manyien kod paro mar chik omenda. Riwruok mar Okoa Uchumi ochiwo ranyisi mar sekta kaka mar somo kod thieth ma budget gi nenre ni kama ok dhi nyalo kawo ting' mantiere sekta no endo. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Ndalo machuok kende tisomo budget mar piny Kenya mar hik omenda mar 2025 nyaka 26. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda onyiso toye moko kuom fuonni mag paro mag chik mar omenda ma higani. Riwruok mar Okoa Uchumi wacho ni paro mar chik mar omenda kare 52 chiwo thuolo mar golo oko kare 59 mar pend chik machon mane tamo duol machoko osuru pacho ka KRA bedo kod thuolo mar kawo nonro mag japiny. Giwacho ni ma keto nonro mag japiny e lwet joma chik ok opuodho kendo en ataro mar katiba ma pacho ka. It has proposed to delete that subsection 1B. In effect, it means that KRA will have unfettered access to all your information, your financial information, your personal data, and especially for the private sector, they will even access trade secrets that they're not supposed to access. And in our view, this goes against Article 31 of the Constitution that gives you your right to privacy. It also violates in entirety the Data Protection Act of 2019. Ewi pok mar omenda I budget mar hik omenda ma 2025 nyaka 26, Okoa Uchumi openjo gima omiyo budget no rem keto thenge omenda makonyo e kedo kod kute mag ayaki, kata obedo ni chenro no gie sani ni kod rem mar bilion 9.4 ka chenro mar thieth makonyo mine mapek ma ong'ere kaka Linda Mama bende ogol oko mar budget. And so what we see is there's actually a 9.4 billion shilling gap in HIV funding, according to the Ministry of Health. But there's no change in allocation. So this is something for question. Also very interesting in the health sector is the free maternity program, otherwise known as Linda Mama, has no allocation in this budget. There's no shilling that's been allocated as far as we can see in the coming financial year. So the question, of course, is what happens to the mothers that were previously being supported and that expected to be supported during the pregnancy period and shortly after. E chenro mag somo, giango ni budget mahigani dingado oko omenda maromo milion 600 manyalo pidho jopuonjre 50,000 e higa achiel, omenda mayande itiyogo e yore mag pidho jopuonjre mayudore kuonde maongoro ka chenro mag skul mag primar bende dhi yudore mar bilion 12.7. And one of the programs that we see has been affected is the school feeding program, which has seen a budget cut of about 600 million, which by our calculations based on KIPRA data could actually feed 50,000 children 1 meal a day for the rest of the year or for the entire of the financial year. So the question, of course, is one of priorities. Why is this program being deprioritized over the coming year? Riwruogegi bende onyiso luoro ni piny Kenya tiyo kod omenda mathoth e chulo gope e kinde matend counties to yulo e chenro mag dongruok nikech rem keto omenda moromo ne dongruoge mag counties. Notably, our analysis revealed that the government prioritizes debt servicing, which accounts for the largest expenditure item, consuming about 49% of the total budget. For every 100 shillings of every revenue collected, over 60% goes to debt servicing, leaving very little for development and transfers to the counties. This poses a risk. Gilero ni paro mar chik mar omenda mahigani dhi medo nengo mag chiemo kod gigo mochuno e ngima jo Kenya
kendo lero ni dwaro nitiere mar loko moko kuom pend chike mag parono mar chik mar omenda mahigani madipo ka okelo ting' mapek ne jo Kenya masani osigo mar osuru obembo. We need bold political will to cut wasteful spending, eliminate duplication of roles, and redirect funds to education, health, agriculture, and social protection. Okoa Uchumi urges members of parliament to reject the regressive proposals in the Finance Bill of 2025 and instead advocate for a fiscal framework that is equitable, transparent, and centered on people. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Komiti mar od bura marango gope wuok chung mosuo kod migao mar omenda ewi omenda ma ijuogo kuom gope ma iholo tok tigo de dongruok. Komiti no bende ng'ur ewi okang' mar migao mar omenda mokao mar medo omenda ma ijuogo ne agulu mar kongo nderni. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Weche obedo matek ne jagoro mongire migao mar omenda Chris Kipto nyim komiti od bura marango gope sirikal kod mwandu mag piny owacho mikete lwet ji giwegi wi medruok mar omenda ma ijuogo ne konga paya RMLF omenda momedore kod silings 12 ka silings 7 dhi bedo kuom lita ka lita e mauta mondo chok godo maromo bilion 175 kata silings 5 e kuom mauta lita 1 mar choko bilion 125 e katije konga payago odhi nyime ma onge bedo kod ng'ikruok. The most recent and planned securitization of public funds in Kenya that was granted a cabinet approval is the Kenya Roads Board securitization of an additional 12 shillings per litre of road maintenance levy, which is composed of 7 shillings per litre to raise 175 billion and an additional 5 shillings per litre to raise approximately 125 billion. To ensure that the ongoing roadworks progress without funding constraints. Kipto yudore matek bang' fulo ni okang' makamano ne ochopie kod kuku jotend migepe ka od bura to penjore ni marang'o ne ok ging'eyo kendo kalo chik makamano. Kipto no medo lwaro liet e kuom jo od bura bang' lero ni kambi moro mar Eastern and Southern African Trade Development Bank Limited ema bod mar apaya orenjo ting' mar tayo chenro no e lwete. Around 5-6 companies. I would just be curious to know if there is any strategic partnership agreements that you have proceeded to sign. The proceeds of this securitization shall be applied to settle maturing obligations of the road maintenance agencies as they fall due. The Kenya Roads Board shall continue to coordinate the note issuance program through the sale of the 5 shillings from the fuel levy to the existing special purpose vehicle Oak Asset Co. SPV Limited under similar terms as a facility for the 175 billion with Eastern and Southern Africa Development and Trade with Eastern and Southern African Trade and Development Bank as the lead arranger and transaction advisor. E wi weche mag gope mag sirikal, jod bura gokone migao mar omenda mondo ochiw ler e gimomiyo sirikal e chulo nyinyo mag hola ma ok tigo e gino makelo chich mathoth mag mibadhi e weche mag hola. Securitization through the development of robust financial markets and innovation financing in Kenya will aid in reducing debt burden and raising funds and will be a way that bring about economic growth. This will improve liquidity and reduce liquidity risk, the government also defaulting on its debt. Securitization will help to reduce risk and increase liquidity in the financial market. 4 is that along with the twinning is a just-in-time payment system to ensure funds do not lie idle in ministries, departments and agencies' accounts. Od bura koro dwaro ni mondo tim nondo malach e wi chal mar nyinyo michulo gope ma sirikal holo kod okenge mosego e chudo mage. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar thieth Aidan Duale oyango ni jopuonjre mag KMTC wang' ni dhi yudo hola mag HELB mana kaka jopuonjre mamoko. Duale osingo yudo omenda mar konyo jopuonjre go e jiwo sombgi kaka Judith Omondi leronwa. Fungruok nyalo neno ne jopuonjre mag KMTC bang' jatend migao mar thieth Aidan Duale yango ni nitie chenro mar golo pesa mag hola mar somo kokalo kuom HELB ne jopuonjre go. We are actively engaging with the National Treasury to unlock the 500 billion through the HELB to support the KMTC students. If I leave here today
I will not give time to my brother, the Minister for Finance. I already made a written communication to my colleague, the Minister for Education. In our country, there will be equity. Duale mane loso e kinde nyasi mar lony mar science mane obagi e boma ma Nairobi bende okoni odhirucho oko chudo ma jopuonjre mag KMTC osebedo ka chulo e kamige tiegruok e ute thieth ma pacho ka. One of the things that the leadership, the board and the management told me about is the clinical services, the rotations, which our students are charged when they visit public hospitals. That will never happen. Particularly I will start with the level 6 that are under my ministry. Kenyatta Hospital, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Madare. So because health is devolved, I'll consult with the Council of Governors. But for my level 6, I think the powers I have. Ewi weche malie koreni jochiw thieth moko yudo oboke mag somo tok chik, Duale osingo luwo kendo keto chik mapek. KMTC will not offer credentials without competence. And I'm putting training institutions, particularly in the health sector, and our regulators on notice. Every course must meet a really public health need in our country. Public health need is critical. Every graduate must be ready to serve in our country. This college must continue to set the golden standard, not just in numbers, but in quality. Weche mag hola ne jopuonjre mag KMTC biro e kinde magisebedo ka giywak ni duol machiwo hola ne jopuonjre HELB osebedo ka luomogi e kinde ma ichiwo hola ne jopuonjre mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Tend County ma Mombasa olando muoch mar tuo chikungunya ma ikelo kod suna kendo gidwaro ni jodak ojiw ler kuonde ma gidakie kaachiel kod tiyo gi net e seche ma ginindo. Georgia Oko nigi ler mar wachni. Apisa za migao mar thieth e kaunti ma Mombasa oyango muoch mar tuo chikungunya ma ikelo kod suna. Ma en bang' yudo duoko mag nyenyo mane okaw kuom kwan atamalo maduong' mag jotuo ma sani yuore ute thieth mopogore Mombasa kendo ne utere pime kar timo nonro mar KEMRI. Tulichukua sampuli 45 ambazo zilikuwa zimepimwa na tulipata majibu. Majibu yamekuja kwamba 25 katika zile 45 ni chikungunya. Ilipata majibu kwamba ni chikungunya. Na tukapata moja katika hizo, pia moja ilikuwa ni dengue fever. So it's just this time ndio tumeona si kama kawaida ya kuwa tunaona dengue ndio inasurpass magonjwa haya mengine. Wakati huu tumeona ni chikungunya ndio sasa imekuwa na higher upsurge than the dengue fever. But otherwise the prevention measures are actually the same for all the diseases and they've been going on. Jelony koni tuono mar chikungunya mani kod dalili maket kod tuo malaria kata dengue fever ilando kod midhusi ma ikelo kod suna moro mathoro kecho mana e seche mag odiochieng'. Ugonjwa huu ni inaletwa na virusi, na hizi virusi zinasambazwa na mbu. Kuna aina ya mbu ambaye anaitwa Aedes aegypti, ndio na huu mbu tabia yake huwa anauma mchana. Sana sana huku sehemu za chini kwenye miguu huku. Sehemu ambayo yani huwezi kusikia wakati akikuuma huwezi kusikia. Chikungunya na dengue ni kama zinafanana katika dalili za hizo magonjwa mawili. Kwanza kuna homa, kuna kichwa kuuma, kuna viungo kuuma, mtu saa nyingine anaweza kusikia kichefuchefu na kutapika. Lakini chikungunya maumivu yake huwa ni makali zaidi na sana sana kwenye viungo, na mtu huenda ikatokea pia akapata kufura katika zile viungo sehemu ambazo pengine inauma. Baadhi ya activities ambazo tunapanga ili kudhibiti magonjwa haya ni kama hivyo fumigation, huwa tunafanya spraying katika hizi vidimbwi vya maji, na pia huwa tunafanya health education katika community zetu. Mageti moresi jagima kwan suna ikoni odwa medore ahinya kaluwore gi koth machwi kakwayo bende ochiwne jopiny mondo miyo ji weche mag ler e alwora magidakie. Saa hizi wakati wa mvua kuna uzalishaji mkubwa wa mbu. Mbu wanazaana kwa wingi sana katika mazingira ambazo tunakaa, kwenye majumba, sehemu ambazo tunafanya kazi na kadhalika.
Kwa hivyo vile ambavyo nimekuambia kweli ni virusi zinasambazwa na mbu. Pia dengue pia ni hali kama hiyo pia inasambazwa na virusi pia vile na mbu huyu. Wangu ni kuambia jamii yetu tujikinge na mbu, kwa sababu mbu habebi ugonjwa mmoja peke yake ambao tunauongelea sahi. Mbu anabeba maradhi ya malaria, anaweza kusambaza maradhi ya dengue fever. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kuwa mazingira yetu ni masafi, kuhakikisha kuwa tumetoa vidimbwi vya maji katika mazingira yetu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet koro buogo mar kawo okang' mar chik mar chungo jatend migawo mar thieth e golo oko moko kuom gwenge kaka gwenge manigi pek mar ngima kod alwora. E twak margi gisingo ni gibiro chung' ne ratiro mar jopuonj ahinya to manie gwengegi. Nyatike en achiel kuom gwenge ma iyango kaka mago ma ngima tekie ne jopuonj kod jopuonjre. Ni sirikal dwa ng'ado mondo ogol hardship, ok wabi yie gi mano. Kendo watamore. Wadwaro ni ka minister dwaro ni mondo olok chik to odhi e bunge mondo jo parliament ma mondo odi gazette regions ma enjoy hardship. Kuonde machalo kaka Nyatike, north, south gi west, machalo kaka Chepalungu mani Bomet, machalo kaka Lunga mani Kwale, Budalangi, ok wanyal yie ni bedo degazetted kaka hardship areas. Wach mar hardship niendi kobirie e bunge ponono ne gikalo. Wasiemo gi kabisa wach wabo bedo kod gi wach sani dwaren mondo gi protect joma tiyo nyaka gi jopuonj. Hardship allowance ma jopuonj yudo ni ma compensate for all the costs magin ka kuonde ma tich teke. Baso di yumoro machuo kudogo bang' daka matin taneno kuseoro ote mar 3:6 nono kaka unyalo yudo. Trevor Omor kaka ukelonu habari mana Pastor Omondi otiche mar gemo nyinyore. Mosna jaoda Sara Tieno mano Nyaseme gi Archbishop Odhiambo Gora gi Oloo Yanda. Erokamano ahinya. Aneno machielo kendo ka endini kaka pile Ramogi TV ler. Kendo waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumu. Polise mowe goyo jopiny gi risasi. Tijgi en keto kue, ok nego jopiny. Mano John wacho ni mosne Dr. Joshua Oron, Governor Nyong'o kod Ango Festus Ombori. Mano Jono Nyango from Witty Foundation CBO. Ramogi TV anotis nyakwar kanga nan Busia. Aluwo chenro mag ang'ich welo maber. Ramogi TV ka umose studio kanyo ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge. Awinjo kama madho chai kod muogo mobul kod Rosemary Oyuga gi James Oduge Jamaluga. Erokamano ahinya odugo bang' daka matin. Jumani e chenro mar pur gi ohala kawuono wadwa wuoye kit pith mar rech mabende wadendo gi kisungu vertical fish farming. Kana biro ka nafwenyo ni ka en kama otuo. Natemo ng'eyo ni ere yo monyalo pidho gimoro maber mok wadwa pi mang'eny to space bende wan go matin. Seche moko keto rech ka to wang'e ndach namba, wa record number of rech moke. Kopo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo, wagolo to wamiyo nikech ma inyalo ng'eyo motho. Negin sigendni lakini aningine za mini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jathomo nyom nyargi koro nobi mo maya olega. Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai.
Morwako kendo ni jokanyo mag ODM e sub-county ma Uriri dwaro mondo tend ODM oket ayanga listi mag jogo mancho yier kaka jotelo mondo konye tieko ywaruok mar telo mamedo jimbore gwengego. George Juma nigi ler mar wachni. ODM tuko tayari. Maha odweche ariyo tok yiero mar jotend ODM ma kor gwenge ne timre e kaunti ma Migori. Ywaruok mar telo pod okwako duond mar ODM e sub-county ma Uriri. E giko ma yiero ne sub-county ma Uriri, ji adek ne owuok oko kawacho ne gin ema oyiergi e lemono mar jakom mar ODM e sub-county no. Ywaruok ni bende osenenore e lemo mamoko mag tend ODM e sub-county ma Uriri. Kan watimo yiero, an kaka Dan na bed elected gi jopiny, an mano yiera kaka jakom mar ODM ma Uriri. O kamano jolalawa. To wakwayo ne leaders wa mano yier kata leaders wa man governor miyo tich. We ukelo koko e kindwa kaka jopiny. Constituency level officials, they should come down and make sure that those who are sent to the stations to oversee the elections give them the correct report. Kano yieri Nairobi, inge kama Nairobi nitie, de wach chama Nairobi. Kano yiera ward, abiro wacho wach mar chama e ward mano yiera. Ywaruok ni matelo skilo pogruok e kinjo rago mag ODM e sub-county ma Uriri. Kweth ma jokanyo mag ODM wacho ni jakom margi mane gi yiero en Dano Muoso wacho ni tend ODM koro nigo wuoge ler kendo koro kon jopiny jogo mane yelo mopogore opogore e duond mar ODM. Mondo man kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa manwa yiero gocha en mentie koso nitie mopogore. Ne watimo yiero kendo seche mane watimo yiero ji no dhi e ground. Koro onge yiero mora mora mitimo ga e ot. Omuoso mane wuoye kinde romo mane okelo jokanyo mag ODM ne oramo ni ene mane yiere kaka jakom no mar ODM ka bende oseyo jomamoko ma bende koro siwuok oko kawacho ni ne oyier gi lemono. Watieko yiero mar constituency twapo ka jomoko chako tuch me constituency ka ni ng'ato luongore ni jakom komachielo ng'ato luongore jakom. Mae ne osikoro nyango mirodho manonyo jotend ODM e kaunti ma Migori koro nego wugo kendo koro kony e tieko ywaruok mar telo mar ODM e sub-county ma Uriri. Problem that we have in Uriri is the list that was written in an office. These people were not elected where election was being done. Ywak ma ogol kod kweth mag jokanyo mag ODM obiro e kinde ma kweth mag ODM ma otelne kod Alomoga bende koro wuok oko kawacho ne gin ema noyiere ka tend ODM e sub-county ma Uriri. Kumanyo osewe party kendo ging'eno ok dhi chung party koro gidwa kelo confusion e party mamane mo ko bi yienegi achiel kuom kata is a live member of a certain party a PDP en live member nyaka kawuono to biro ka no bedo jakom mar okay ODM. Na ile kitu ambayo imenikasirisha juzi tukiwa katika muungano wa makanisa tukiwa na gavana wetu ambaye ni patron wa party, mmoja akajitokeza hapo akasema yeye ndio chairman wa party. Moko jokanyo mag ODM dwaro mondo koro ket riwruok ma otegno mondo duond mar ODM koro bed kamoro achiel e sub-county ma Uriri. Nesa chama demokrasia wan wadwaro judujiri to te mondo duogi mondo waorganize chama mondo chama obed mara Uriri kaeri. Wabedru gi moro achiel e Uriri constituency, wabedru gi hera, wabedru kumoro achiel mwanyalo loso go party mondo odongre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tok ywaruok mar telo e od bura ma kaunti ma Nyamira, doho koro yango ni manen speaker Enoch Okero ne ogol kolo chik kendo yiero mar MCA Kerenyo Thaddeus Nyabaro kaka speaker bende noluwo chik. Maendi en tok jang'ad buche doho ma Bomet Julius Ngarngar yango ni chik noluw e golo oko Okero. Ngarngar bende ne oyango ni chenro duto mane Okero timo tok gole oko mano bende owito oko. Kamano bende doho no yango ni Duke Onyari ema karan makare mar od burano. Zile kesi zote ambazo zilikuwa katika mahakama ya Bomet zimeamuliwa na imesemekana ya kwamba sisi ndio halali ambao tuko katika majengo hii ya bunge, na yale yote ambayo yalifanywa katika bunge Masinani ni guzi na yote yametupiliwa mbali. Kwa hivyo kwa siku ya leo tunawakalipiza wale wote ambao walitoroka nyumba yao wakaenda kufanya vikao nje, tumewakalipiza waje hapa tufanyie watu wa Nyamira kazi. Leo niko na raha mpaka nasema kumbe hata mnyonge ana haki. Sikuwa natarajia. I kindly request the all arms of county government of Nyamira to accept each other
for us to move on and serve the people of the county. Kar tiegruok ma Siaya National Polytechnic ochako chenro mar geto yango kendo puodho jotich lwedo kata jojua kali e gwengego. Chenro mong'ere ni recognition of prior learning. Kane wuoye nyasi mar yawo yanga chenro no, japuonj maduong' mar kar tiegruok no Daniel Randa noyango ni chenro makamano geto yango kendo puodho riekni ma jotich lwedo oseyudo oko mag kuonde mag tiegruok. Jotelo mane oyuoro kane otelnegi kod MCA ma Siaya Township James Obiero otare no wacho ni Sirikand County oketo maino e siro chenro no kendo ni tend county no biro siro jomaromo 200 e kar tiegruok no ka gichulo 20,500 ne ng'ato ka ng'ato. Our youth and other Jua Kali artisans with varied long-term skills need to be assessed, evaluated, and be recognized by awarding them certification which can enable them to improve and compete favorably with other job market environment. We are saying that those who have been doing these manual jobs and don't have certificates should be given certificates. And our dreams has come to fact, and the principle you have to appreciate. Ononyo chibago ala ni woman rep mar county ma Homa Bay Joyce Osogo dwaro ni mondo migao mochung' ne chenro mag lupo e pacho ka chiw sir ne mine mosewuok oko katimo pith mag rech e yor ohala kata fish cages e alwora mar Nam Lolwe mar konyo bero ngimagi. Mine makwan gi romo 600 manowuok e riwruok mar Suba South Women Enterprise kar chung' od bura ma Suba South gin moko kuom mine masani koro tiyo motegno e pith mar rech. Dr. Ben Suda mane otimo limbe ne minego the wath marasira kama gitime pith mar rech okoni migao mar lupo ni kik wigi wil kod mine e kinde ma ichiwo pok mag omenda kod sir mamoko. I can see that women have already been involved and engaged in private partnership. I'm calling upon the Ministry of Blue Economy, Maritime and Fisheries. I'm calling upon CS Joho and PS, a very young woman in that industry. Rural farms women must be empowered. Focus marwa en jok mamiyo gi jok ma yudhe. Nikech mage jok ma koro yudo ka ngima tek ka koro rech mantie nam o dok piny. Koro watiyo kodgi mondo wakonygi ka waloso pesa kaka riyo gibe giyud kaka ginyalo timo cage fish farming mondo giyude pesa. Wakalo challenges mang'eny chien kacha komakore gi yore mag yudo rech e dho nam, to nikech gibiro sani wanyalo pidho rech wakendwa ma dhako yud rech ne modhi godo e chiro. Gima ber ahinya gi jowagi gipuonjowa wan gi skills mang'eny komakore gi weche mag blue economy nikech gitrain wa. Sani wanyalo ng'e ni rech onego cham chiemo marom nade, o masin minyalo pim godo pi, temperature mar pi, wan gi masin iluongo Oxguard, chon ne wakiagi. Bas waduogi weche mag tuke bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda?
Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Morwako kendo kapok odonjo weche mag tuke ni od bura puodho nyinge 7 mochwalnegi gi duol mane dayo dho jogo manowal kaka jakom kod commissioners mag duol matayo yiere pacho kata IEBC. Nyingego manopuodhi gin Erastus Ndung'e Thekon kaka jakom duol no, Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo duol kod Fahima Arafat Abdalla. Duto no puodhi kaka commissioners mag duol no. Kata kamano, doho noseng'ado ni apisas go ok nyal chamo muma kendo ok nyal ket nyinggi gi e gazet mar piny owacho. Nyaka tiek winj ng'ur manochwal e doho no kakwedo welo mag jogo kaluwore ni ne ok otim gi e yo makare. Jood bura kwayo doho mondo wit oko bura mar geng'o okang' mar chapo nying jogo e IEBC. Luoro bendo kwako kar dak ma Obunga e boma ma Kisumo kaluwore gi rochruok mar arita kwe masani koro rocho chenro mag ohala kod ngima gi mapile ka pile. Millicent Adhiambo miyo report matut e wi ywak mar jodak ma Obunga. Obunga, kar dak ma yudore e boma ma Kisumo. Chenro mag ohala sani tieko saa 10 odhiambo ok edwa johala to nikech luoro kaluwore gi rochruok mar arita kwe. Joge wa inego joma tiyo ok nyal tiyo gi kwe nikech isiki go gi sate imagi mwandu gi magin go. An kaka ana bedo ga katimo business ka mondo ayud kaka nya yudo pesa moro ka di school dwe mar 9 to tinda loro chon saa 12 aseloro ga dokot. Bunga ka igoyo ji machuno ni koro inyalo dok od saa 2 samoko ne gidoga od saa 2 od ji wuotho gi chuma tindo wero kama di school moko mondo wuok gokinyi gimoro saa 12 nyathi suk di school japuonj dwa ni di school on time sama nyathi di school mene biro goye time nyaka bag. Jodak yuagoreyo e wi monj ma kinde ka kinde dukni mituro kod mecho mag ang'enge masani ojimbore e alworano kata mana e odiochieng' alanga. Wan gi ywak nitie jowa matiyo Superloaf ka matiyo gotieno madhi tich gotieno joge go pile to malite mogik ni gogi to iyudo ni onge atwa mokawo orucha nyocha walao moko kadwa turo dukni ka saa 10 otieno jokuoyo tekova Obunga waka Obunga kamwadake Obunga Kasarani Segasega Nyawita osebedo gi kido marach kuom dweche 6 mokalo ni jokuoyo gagaji to en ohala Kisungu wacho ni business as usual. John Okelo lero kaka jago moro majegni 25 nyocha omonji chieng' ngeso juma mokalo gi jonjore mana machiegni gi rangae kowuok neno opira mar UEFA. Nyathi monegno en ja ohala en ja kinyozi owuok neno mpira to kodonjo tigo e chuma kamodake koro
wan safe kaka jobunga. Giyango ni sani jonjorego biro ka joma onge kuonde dak ka gidwaro kony, ka bende giwacho ni kata mana moko kuomgi ong'ere to onge ondamo ma osekawnegi. To polisi bende nitie, wago ni polisi moko nitie kama osebudho kaka higni 3. Onego wilgi okelno machielo nikech ok wani tich magitimo. Nikech ok wanyal dak luor kuma nonyuolwae koro chalo joma kendo wan jopango. Wadwaro ni mondo gini ochop e kiwango makoro nyathi manyo oneg mogikni obed ng'at mogik monegi, to jomonege bende nyaka dwar mondo yudi. Kotamore to wabro loso ng'anyo maduong' mogik nikech ngima dhano en gima lich ahinya. Moko nego be ni kawe to dhi adhiya kamano. Jodak go koni kata obedo ni gisechwalo lipode ka obila, onge ondamo moramora ma obila osekao ka obila bende ok tim kata kachero. Ok wadwar ni mondo wach mar goji gi dimboni obed normalize tiende ni polis tino katogoyi itho ogoyi pod ngima ni wachno mbele polis en normal. Omiyo wakwayo PS Raymond Omolo, wakwayo Regional Commissioner, wakwayo DC, wakwayo Chief, wakwayo Assistant Chief, wakwayo Police OCS Mobunga ni koro ji mondo rwak wuoche mondo polis onindoko. Ok nyal bedo ni jodimbo nindo oko to gin ok chulgi, polis to ninde ot tichul. Jodak gi ywak ni yo makende maginyalo yudo godo resruok en ka jochiw arita okaw ting' margi kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Obunga, Kisumu County. Bas koro donjo weche mag tuke ni tim mar mine mar adhula ma Kenya Harambee Starlets dhi rado gi Morocco e tuk osiep saa 3 mar otieno ma kawuono. Kwethno mipuonjo gi kocha Beldin Odemba biro tiyo gi tugono kaka ikruok ne tuke mabiro mag pinje Afrika ma ugwe kata Sekafa mabiro timore Dar es Salaam, Tanzania. Kenya biro rakore Sekafa gi pinje kaka Tanzania, Uganda, Burundi gi South Sudan e tugono madhi kelo kanyakla pinje 5 mag Afrika ma ugwe gi madiere. Leo kulingana na training tumefanya na kulingana venye my teammate venye wametrain inaonyesha tuko tayari kwa game ya leo. So hii game inatugauge, game iko mbele yetu ya qualifiers zenye ziko mbele yetu. So tunashukuru kwa federation venye wameiandaa hii friendly, at least itagauge team penye tunaelekea. Bang' wuok e pacho ka ndio tino mokalo tim mar Harambee Stars osemole piny mar Morocco motelo ni tuke 2 mag osiepe kindgi kod Chad. Kocha mar tim no Benny McCarthy noweyo oko jatugo mar Police FC Mohamed Bajaber manoyudo hinyruok e dakika mogik ka gichiegni dhi Morocco. Kenya dhi gocho gi Chad tarik 7 kod 10 dweni e tuke 2 mag osiep. McCarthy onyiso geno maduong' gi tim no mar Stars. Tuke mopogore mag polisi no bagi alap mar Ulinzi Sports Complex kawuono. Tuke go nokelo timbe mopogore mag obila ma pacho ka ndie ka moting'o obila mapile kod mag kanga. Tuke kaka noywayo tol ng'wech e kind mamoko notimore pauno. Jong'wech manigi huma e thuru kaka Mary Mora e moko kuom nyinge madongo manoyuoro e tuke go eko. Ne gin mana tuke mag ikruok ne tuke mabiro e kindi kidienje mopogore ma pacho ka endi. Wendo moluore tuke go ne jagore migao mar arita Dr. Raymond Omolo. Wakimbiaji wamekimbia vizuri, hiyo ndio la yangu. At least ndio na feel kuna competition, ndio niende ni work hard. Na tukiwa wengi at least ndio morali inakuwa. Nikiwa nakimbia nakumbuka. Kuna Sara na kuna Bas mana kama lori chenro mara ngichwelo kaunti ka Belinda Phillips Nyargema kala nino kama makamu wacho ni Trevor Gonane baba Raila Amolo Odinga gavana Mauma Gladys Wanga gi Super PS Raymond Omolo erokamano kuom keto madaraka day ma successful. Bas mana kama we chenro mara ngichwelo kanya sayo yiero brodo kendo saa 3 e buch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija Chandingo panga janyakach Denver Ombija tai anyakwar guok ocha pesa.
Wanere bang'e.